Ramogi TV. Kama chalani peka mar chudo mag osara moko kuom counties pod medo kelo wichbar ne tend loch gwenge. Jatend migawo ma thieth county ma Kisumu Gregory Ganda wacho ni county ma Kisumu en achiel kuom counties mantiere kod kwan mamalo mag jogo machamo osara. Man kaluwore gi bedo ni en achiel kuom counties maideo kaka mago mantiere bombe madito ma Thurka. Ganda loso ka jotelo mamoko to seyo od bura mar Senate kod piny owacho mamalo ewi midhiero mokwako tend counties ma Thurka. Deko chopo menda ne loch gwenge ma Thurka osebedo kanyuolo paro mopogore opogore. Ma osemiyo moko kuom counties ma pachoka bedo kod ng'ikruok ahinya te sekta mar thieth. County ma lakteche magi osebedo kabago ng'anyo nikech onge mar osara, koro wacho ni pek ma county no oseyudo en bedo ni omenda mathoth madonjonegi dhi e chudo mag osara ma jotich kendo weya guchgi nono. Jatend migawo ma thieth county ma Kisumu Gregory Ganda kata kamano koni gin kod geno ni chudo biro chopo ne lakteche juma manyien. The biggest thing about Kisumu is that we have a very huge wage bill. Kisumu County Referral, Ramogi Odinga Teaching Referral Hospital's wage bill is equal to the wage bill of a whole county. I think Kisumu County paid constantly salaries on time. This probably is the first time when they have gotten 2 months of waiting, because we get a loan that is able to pay for our salaries 1 month extra. Jakom weche magomenda riwruok governors mapachoka Fernandes Baraza oseo od bura mar Senate kuom rem kadho chike machwalo omenda e counties sama winjore gino mowacho ni osebedo kathiro dongruok e kor gwenge mapachoka. The work of Senate is to protect devolution. I'm very surprised all the senators of Kenya Kwanza voted against 407 billion shillings ambayo ni pesa itakuja kufanikisha maendeleo katusi. Moko kuom jotelo e county Manyamira bende ocholo duondgi e wachni kotelne gi seneta Manyamira Eric Okongo mogeni mabendo seo senators mag duond bura mar UDA kuom pingo paro mano mar medo menda e counties ma Thurka. Itakuwaje unapeana umuhimu kwa kuajiri ma cabinet administrative secretary 50 lakini utaki kutoa pesa ije kupea wananchi madawa mashinani? Jameni, clinical officers, doctors wameshatoa ilani ya kufanya mgomo. Kwa hivyo tunaambia watu wetu, mkiona watu wamegoma, shida sio kwetu, shida ni kwa serikali na maseneta wa UDA ambao wamekataa kwamba hawataki kusupport devolution. Korka kore mane en governor machon ma county ma Kakamega Wycliffe Oparanya to oseo piny owacho kuom rem siro dongruok mag kor gwenge. Unajua hao wengine waliingia kwa ofisi na wajui mambo ya management ya serikali. Tuliweka manamba kwa ofisi. Najua kuweka kwa manamba kwa ofisi hawajui kazi yao. Ndio kwa sababu mnaona hizi shida zote. Hata wafanyakazi wa serikali tangu tupate uhuru saa hii ndio hawajapata mshahara. Wale wafanyakazi wajaje wamepata. Yuak makamaket gi mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mabene wacho ni piny owacho pok onyiso yie margi e siro tend kor gwenge kama en achiel kuom gigo mowacho ni thiro chike matawo piny Kenya. Hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Nataka niwakumbushe walipinga kabisa. Kwa hivyo hataki kusikia gavana Wavinya amekusanya pesa zake na analipa mshahara wake. They are actually salivating for that money if only it can go to the national government. Kwa hivyo we will keep on telling them.